Erokamano Nyakwaramogi. En tarik 8 dwe mar 10 2025. Odiechieng' ma bende waikore makare. Ramogi TV gi weche manyien mag migago, kama bende chenro mar ndhiyo jokuo mag nyamburko e boma ma Kisumo omako mach. Magi to gi mamoko wakuongo winjane mago mawamiyo pek. Nyamburko machielo chako yudi e kar dak ma Migosi e sama chije mitudo gi kuo mag geche ichwale do kawuono. Obila ma Kayole ondhi achije 5 mitudo gi weche njore e kuonde dak ma Eastlands e buore Nairobi. Koro wakwayo Kenya Power Siaya branch mar mondo gitem gikelwa transformer ni. Jodak Maasai e Igemiala seyo Kenya Power ewi onge mar sitima kuom koro dweche 7. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jaodogai mar ODM Aida Odinga wacho ni Raila Odinga ngima kasiling kendo kwendo weche maende nosebedo kaliekore n'Odinga tuo. Ida mane wuoye e kaunti ma Migori wacho ni kaka ng'at modak kod Odinga en monyalo yango ni ogai mar ODM ngima kendo okawo mana yweyo matin ma siasa kendo machiegni ni obiro duogo. Nyote ntiego oncha chandu ji ka jomoko bukore ni baba tuo ne beno racha nyako wacho no da kele mana hospital ma Migori ka da kele hospital ma Migori baba mosu ongima okaw mune yweyo matin apenji ng'at moko dak kode tong'e nade apenjo ng'at moko dak kode tong'e nade molongo rwokno ma antakia gima wacho nu adiera baba is okay okamano. Kawadhi nyime en ni obila ma Kisumo ochako yudo nyamburko machielo e kar dak ma Migosi michich ni en achiel kuom geche mosebed ka ikwalo to ipando, kamano kelo kwan nyamburko mosemaki michich godo ni makuo chopo 12. Maeri otime e apedha ma e od achich moro maduong' mar kuo mar geche Evans Otieno Meda, kama bende ne giyudo nyamburko kido ma Toyota Voxy namba KDS 990N. Nonro mar gechego e mbui kata NTSA oyango ni mana gari achiel kende kuom 12 go e geche mag achijno e gari mar achijno, ka modong' 11 wegegi ni oko mar kaunti ma Kisumo. Obila medo dhi mbele gi nonro e sama achije mamoko 2 Michael Mwaga kaachiel kod Peter Andei ichwale doho kawuono.
E weche mamoko en ni jodak ma Kisumu pako dongruok ma obila osebedo godo e chiwo kony ne oganda e alwora ma Kisumu. Ka giwacho ni sani eri onge midhiero moro amora ma gikadhe e sama gigo lipode e tesende mag obila. Kuom mano, moko kuom jodak ma Kisumu ojiw mondo mi kik bed gi luoro e chwalo buchegi e tesende mag obila. Magi nowachi e sama obila ma tesend obila ma Central e boma ma Kisumu ne oriwore gi piny mangima e chenro ma jumdhialo kastembegi. Ka ginyalo medo tiyo gi jopiny e yo machalo kama, to jopiny nyalo medo bedo gi trust e tich ma polis tiyo negi. Manyiso ni sama biro ka, to harassment moro mane itimo chon cha sani onge. Ichiwo ripodi yo makare kendo penj moro amora minyalo penji miyi thuolo mar duoko. Kendo kisechiwo ripot mari timiyi ofisa makawo kes mari no mabiro luwe mos nyaka chop giko mare. Omiyo wan wamor gi Kisumu Central Police Station kaka gitiyo ne jopiny e yo maratiro kendo e yo moro man kod ungwana maber. We are hoping that by doing this and other activities that we may be soon rolling out, the members of the public will be free with us to come to the station to make their reports, and the officers here will be able to receive them in a more friendlier way. We are doing this because most incidents of crime are not reported, and there is fear from among us, the members of the public, when it comes to police officers. We want to change this. We want to give this Kisumu residents, and of course any other person who may feel aggrieved by any person in relation to any crime, to feel free to visit Kisumu Police Station or any other police station. Obila ma Kayole omako jomaunda beach ma Koch mosebedo ka chando oganda e kar dak ma Eastlands e buore Nairobi, kendo yudo gi $1,000 kido mar Falcon pistol gi magina achiel. E apedha manyochakore okinyi manyoro kotelie kod kweth mar obila malidho, achijego eko nyomaki ka gin kod apiko moro magisebedo ka gitiyo godo e tayo maundu e gwenge ma Eastlands. Koyango wachni, komanda mar obila ma sub-county Manjiru John Owuoth owacho ni nyo giromo kod achijego eko adekgo koting'ore apiko e kinde mane onyisgi mondo gichung' to ne gitemo ringo, kara kamano jopinyno ogeng'o negi ma odhi omakgi. Mar Kagundo Road machiegni gi Spring Valley. Askari mane nitie patrol noromo gi pikipiki moting'o ji ariyo ma iriembo gi ji adek. Kane gichungogi to gitemo ni mondo giwiti magazine mating'o risasi. So askari wakakuwa suspicious, asomakogi kakoro ne giyojigi to giwacho ni bunduki nitie, kechiri magazine ok inyal ting'o ka onge bunduki. Koro gi-operate in those areas, even outside kuonde magidakego. Koro wan kodgi ka waendelea gi upelelezi marwa. Jopuonjre mag mbalariany ma Pwani omiyo sirikal thuolo mar seche 48 mondo mi ochul jopuonj mag mbalariany ma kao kamano to gibiro bago ng'anyo. Kane giloso gi jofwambo e boma ma Kilifi, jopuonjrego eko bende nochwalo wechegi ne jopuonjre mamoko e mbalariany mamoko ma pachoka mondo riwre kodgi e ng'anyo ma kamano nyaka chul jopuonje magi. Bende gimedo ni ng'anyono ma koro donje jumbe mar 3 osekelo negi midhiero kod dok chien ni mar jonyuol osechulo fees ka gin to onge somo madhi nyime, ka luoro margi maduong' en ni ng'ikruok e kalenda mar somo nyalo biro bet ponono ni ywaruok e kind sirikal kod jopuonjgo ok bi losi mapiyo. We want to give an ultimatum to one CS Ogamba that failure to pay the lecturers within an ultimatum of 48 hours. We are going to shut down the streets and we are going to shut down and we will not care. And for this, I want to call all the student leaders across the country to join us in this communist power. This strike has interrupted our learning education, and mostly for girls. Unajipata kwamba some of the girls hapa usisi ni comrade, don't have parents here. Some of the girls, they end up
kwa wanaume wao. Maybe this can lead to early pregnancies because what we do is just eating, sleeping and going to the beach. Kama wanafunzi, hii strike imetu affect sana sababu saa hii wanafunzi kama first years hawaja join na wame join but hawaja attend classes kwa sababu lecturers wako strike na fee tumelipa. Sasa wazazi wetu wanalipa fee lakini government haitaki kulipa salary. Sasa sisi kama wanafunzi sasa tunataka kujoin the lecturers ili government ilipe fee ya salary ya walimu. They want to talk to the government. They are disguising us as students, seeing us as minority. They don't want to pay the dons, who are very important pillars in our country. I want to tell the government to pay the dons, and then we students will get back to classes with immediate effect. Comrades, power. I'm calling upon President William Ruto, together with the CS Ogamba, to meditate upon themselves so that this matter can be resolved. Comrades, power. Jochiw thieth manondiki kod orak e bwo migao mar Global Fund obago ng'anyo kiny ma kawuono e nyim apisi mar migao mar thieth e pacho ka. Gilero ni gisebedo ka giketo andika manyien kata contract higa ka higa e bwo higni 16 mokalo e bwo Global Fund ka singo ma sirikal ni biro ndikogi e yo mongirore pod ok ochopo kare. Gimedo ni gisebedo ka gitiyo gi onge chudo ma giyudo ka koro owegi e lwet nono. Bende giwacho ni gima kamano nyocha nomiyo achiel kuomgi okawo ngimane kod mano mar nyathine nikech achiedh nade. Higa mar 2009 to nichulowa under contract. To wasebedo kwa renewe higa ka higa. Kagi chikowa ni ka program orumo to gibro miyowa permanent and pensionable job. To kano chopo higa mar 2024 dwe mar auchiel ne gindiko jomoko kuomwa magimiyo barupe mag permanent and pensionable. To wan giweyowa e lwet counties. So we was 117 of us, but then we have a total of some 22 other people who were recently transited to permanent and pensionable because they work in the national government. So for us who are domiciled in counties, we have been left on our own. Jokanyo mochung' ne bero thidhna mayala e kaunti ma Siaya kwayo od bura ma kaunti no mondo kas okang' mar kadho chik matiyo gi lowno mathidhna mondo miyo migi thuolo mar dhi mbele gi bero thidhna no ka gise od bura no kuom ywayo chenro makamano. Jakom margi George Spencer Wambia wacho ni ywaruok makamano oseduoko piny okenge mag dongruok e kinde ma kaunti ma Busia bende ni koda chenro machal kod mano to nosekadho chikno kendo dhi mbele. Gikwayo od bura ma Siaya mondo kas chenro mar kadho parono kaluwore ni deko kode biro medo ywayo chenro mar dongruok ma thidhna mayala. Kinamasi cha Yala ni kikubwa, kiko kwa kaunti mbili, hiyo ni ya Busia na ya Siaya, but tuko na issues mingi hapa ndani. Kama saa hii kuna madhara ambayo inafanywa kwa sababu sisi kama wananchi ambao wana reside within Yala Swamp tulikuja hapa na kitu inaitwa land use plan, yule mwelekeo wa kutumia kinamasi cha Yala Swamp. But sasa unapata kama kule Busia hiyo policy document imekuwa passed pending implementation, lakini wamekataa tu kwa ile kwa maksudi. Koro wakwayo county assembly ma Siaya mondo okale kaka chik. Kagise kale bang'e wabro kete tich land use plan. Land use plan ni kosekete tich to bang'e be kendo wabro bedo ni ibro luongi ni Ramsar site. Ramsar ni en gino mabro miyo itiyo kod thidhnano ma ji duto modak e alwora kanyo, obed jaket mwandu, obed jogo modak e alwora kanyo, obed kata jogo marito le kaka wan jogo marito le, duto bro yudo thuolo kendo joket mwandu mopogre opogre bro biro. Koro nyocha wasetemonwa warom kod jotendwa gi wanyisgi ni gima ber goye uru gini kogno ung'iye mondo wache chenro mar assembly ka en gima ber to mondo kale obed achiel kuom chenro mwango magi development.
Jodak Masai e sublocation mageme sub-county magemi ala obago ng'anyo ka gichwalo ywak ne kambi mar Kenya Power kaluwore gi onge mar stima kuom thuolo mar dweche 7 mokalo. Jodago eko wacho ni onge mar sitima nochakore bang' muoch mar transformer mane nitiere e alworano ka nyaka sani kambino pok oketo transformer machielo, gino ma giwacho noweyo miere kod ohelni e mudho. Kane olose chiro Masai, gikwayo kambi mar Kenya Power mondo okonygi mapiyo kendo chiw kony, ka bende gichwalo ywak ne jaod bura margi Elisha Odhiambo mondo mi okonygi ni mar ywak margi ne Kenya Power oko miyo it. Ka kod kache wach mar stima osetieko dweche 7 kapok wano kar ka ndigo, omiyo arita mar kwe ma gweng' kar ka ndi ok ber no ahinya. Nikech ka stima nitiere arita kwe nyalo bedo maber. Lakini nitiere shida moseyudo kata ka liet otimre kar kae, ji wuok kuonde mopogore ka hinyo kuonde kichete mar kwe. Arita mar kwe gima kelo kadiga en stima. To stima wakwayo e gweng' mar Asei kar ka ndigo. Kada mbuge na bedo ni winjo maber. Ono ka transformer ni bodwoknwa. Transformer no se budho. Koro wakwayo Kenya Power Siaya branch mar mondo gitem gikelwa transformer ni kapok otieko dwe achiel. Nikech kotieko dwe achiel to koro ibro kawa joma richo to wan ga joma beyo mar well organized. Koro wakwayo ma mondo ukelwa transformer ni. Transformer marwa nino okethre dwe mar 3 nyaka gi seche gi en dweche 7 ka wantiere i mudho. Koro wantie gi chandruok e seche mag uso ka saa achiel no ema wayudo ga customer ma nyiepo. To ka koro saa achiel no wase pak gige wadok dala, to dala no bende kuonde mwakale gin siding ma ler onge. Takwayo jotelo ma otelonwa giluwe wach mar stima mar mondo bi e gweng' kae mar mondo mi waendelea kod tij mar welding. Ji 3 mowuok e anyuola achiel owito ngimagi kaluwore gi masira makoch mar mach manowang'o odgi e kar dak ma Brigadrie ne kachung' od bura ma Tongaren e kaunti ma Bungoma. Gima dine kel masira makamano pod ok oyangi ka obila osechako timo nonro. Ringre jogo notere kar kano ringre mar osiptal ma Wamalwa Kijana e kaunti ma Trans Nzoia. Imebainika ni mwanamzee na bibi yake pamoja na mjukuu mmoja. Kwa sasa hatujajua chanzo cha moto ni nini, lakini vitengo vya usalama vimekuwa hapa, wamechukua upelelezi wao kidogo na wameenda nayo pamoja na familia, watawasiliana ili wafuatilie vile uchunguzi itakavyofanyika na tupewe chanzo cha moto. Iwapo mtu ako na shida na mtu mwingine, asiwa anatumia hiyo njia ya maybe ya kuchoma nyumba ama kuchoma familia, kama kuna shida aje tu open. Kuna authorities ambazo zinaweza shughulika na mambo ambayo labda janga fulani. Mano nyakwara mogi komedo kete Ramogi TV en cheno mar migago wakawuoyo mokwongo kik idhi mabor bang' thuolo machuok wakelo ni mamoko. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach.
seche mokagomo na terie nala imos babana Batimaya kalionge Samora bedo pinyi diendara Awuto kenda kajane koendara Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash Ramogi TV e od jothumbe duto eruru kamano. Anamora ahinya Sanju kalure kaka ini wuoyo kanyo ino kinyal ng'eyo kaka nawinjo maber e chunya. Anahero mana niti kende. Ihere ahinya to anaparo ni en okoyie kodi kata matin. Ang'o? Anatimo ang'o? Nyiri mane wane college ni nigi nyiri mang'eny ahinya. Baba ni koseketho wach eko biro wuok e stage kanyo. Ka ok en London, ka en India, anyuola kamoro achiel gosiepewa, te nitie kae kawuono. Gin gibiro wachang'o? Niti nitie nyasi ni? Wena adhi mos niti mondo anen kawuono Sanju en ng'a? Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom ceiling 396 mita. Brick tile kuom ceiling 456 kod Roman tile kuom ceiling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 63 83 83. Machiegni kendo jatend jotend migepe Musalia Mudavadi okoni counties nyaka koro ti kod lony manyasani e timo chenro magi nimar mano biro konyo tije bedo mayot e counties. Musalia notielo nokang' makamano biro keto ler, rito saa kendo rito nonro minyalo yangi makare gi counties. Koloso e kaunti ma Busia, Mudavadi nokoni keto tije mbui dhi bero lwasi mar tayo tije e yo mayot e counties duto te kama tije kaka tije mag loch gwenge. Musalia nyononore ni yepo kochiwo rako kale yo manyasani kata e-procurement nyaka luwo. Uganda is our largest trading partner. But Busia, Migori, Bungoma, going all the way, the ones that border, actually benefit least from the revenues that emerge from that partnership with our neighboring countries. Let's see how these very good people who border can be supported. And maybe that's something that can come through this planning model and discussion so that we can really integrate and give a boost to them. Invest in technology. Please don't remain behind. Don't leave anybody behind. Let us work towards moving quicker with technology. Jonyuol mag nyithindo ariyo skul mar Emmanuel New Life Learning Center dwaro ratiro bang' nyithindgi ariyo wito ngimagi e skul kama gige gedo nyolwar kuomgi. Jafwamb weche mar Walter Nyambaga miyowa ler mathoth e wachni. En lit kod kuye sikund Emmanuel New Life Learning Center bang' jonyuol chopo ka lit omako chunygi kendo ka gi nono e kaka nyo nyithindgi owito ngimagi. Nyithindgi manyo dhi mana faro rieko kendo owito ngimagi yo magalagala mokalo. The child left in the morning to school and Sisi Von was escorted by the mom to school. At around 13 hours, I received a call from a neighbor showing me that Baba Ashley, do you know what has happened in the school? Jopuonjre yogo nyo wito ngimagi bang' kite gi chumbe moko chot ka wuok e orofa moro manyo igero kendo lwar kuomgi. Maromo nyithindo 4 bende nyo yudo hinyruok kendo yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. Liz Wambui nyo japuonjre mar PP2 kendo jopuonjre mamoko. Dagi Liz wacho ni en manyo puonjo nyakwareno. Ka Liz ema nyo dong' nyathi kende moneno. Watu wenye
wako na roho mzuri wanaweza jitokeza ili watusaidie tuweze kusafirisha hiyo mwili kwetu Murang'a. Tafadhali. Honorable MP Major Dong, please, can you give any assistance? Familia Machielo en mar Asili Joy, mabende nyowito ngimane masirano. Asili kod Liz nyodhi sudo kowuok e Pipitu tarik 24 dweni, kata kamano tho ng'ado ngimagi. On my way to Mama Lucy Kibaki, I received another strange call telling me that, are you the father to Ashley Joy? The lady just told me directly that your child is gone, Ashley is dead. I found the child laid on the bed with the full kit of her uniforms. She could not talk, she could not say anything. I touched her, there was no response, and I was told by the doctor, she's already dead. Na alikuwa afanyiwe graduation tarehe 24. Sasa na kona miaka 5. Na ni mimi nilikuwa nasomesha huyo mtoto, hata ni mimi nawalisha. Pisas mag sirikal ochopo kanyo kendo mar choko nonro matut ka familia rito duoko mabiro wuok kuom nonro masani dhi nyime. Ringre jopuonjrego kata kamano kan Mama Lucy kirito nonro ewi thoge. These people that are building within the school, those that are making these houses, please can you check on them, because the house cannot collapse if it is well stabilized. Even to the school, if they see they're at a very risky place, why could they take measures before putting the school in that state? Walter Nyambaga, Ramogi TV. En wach malit ahinya ka nyathi owuok dhi somo ka itigo ni simo ni nyathi chunye othegore gi ringre. Watimo mosenya ni familia go duto kuom mano motimore. Ka wadhi nyime en ni riwruok mar jopuonj mag mbalariany mag sirikal oramo ni ngang' ok ne gichung ng'anyo margi nyaka sirikal chopo winjo dwachgi. Giko ni sirikal oserem keto e timo girimiti madok e tich mane gichwoyo kokgi monywando meto mag omenda kod bero lwasi mar tich. Giko di somo pod biro medo yudo ng'ikruok e mbalariany mag piny owacho kaluwore kod dino it ma sirikal odinogo itgi. Nyaka sani migawo mar somo pok onyiso okang' moro amora mar bedo kod twak kod jopuonjgo, gino mamedo chiwo luoro mathoth ewi chal mar somb jopuonjre e mbalariany. Our students bear with us. We are fighting for you. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. We shall not call strike next year. Tunamalizana this year. So that when we start next year, our students can have time to study. Do research. This is a sector that has been neglected for years. This is a sector where our statutory deductions are not remitted. Technical University of Kenya staff members do not have pension scheme. Pension scheme collapsed there. Moi University don't have a pension scheme. We don't have medical cover. We have only memos. And we pay tax. I want to say, colleagues, yes. Let us redeem this sector. Kambi mar Royal Media Services kotenore kod Flying Doctor Society of Kenya, piny owacho mar kaunti ma Migori, Amref kod M-Pesa Foundation dhi nyime kod chenro mar thiedho tuo mar fistula e kaunti ma Migori, chenro mageto mine 100 modak kod tuono. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Tuo mar fistula pod en midhiero maduong' ma jokomine pacho kae. Ka lipot mar Kenya Demographic Health Survey yango ni maromo 1% mag mine duto e pacho kae nitie kod ranyisi mar tuoni. Fistula en tuo mabende osetude kod akwede mathoth. Gino mosemiyo mine mathoth mantie kod tuoni osebedo kod luoro e manyo thieth. So the stigma is very serious when it comes to fistula. These women have been left by their husbands and also their relatives, hence the psychological effects of this diagnosis. So we encourage the community to integrate them back. Lek mar kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima en tieko tuo mar fistula ka miga mag 2030. E okang' mar chopo lekni, kaunti ma Migori kawo sir kod Flying Doctor Society of Kenya
kambi mar All Media Services, M-Pesa Foundation kod moko dhi nyime kod tielo mar adek mar thiedho tuo mar fistula e kaunti ma Migori. Devastating yet preventable childbirth injury affects over 3,000 women each year here in Kenya, and we have nearly 20,000 women who need surgery. Fistula program is not just a medical, it's something to solve a social issue. You've seen those women. Those are women who could not even appear where others were. Faith Wangoi mitrirogno mar Flying Doctor Society of Kenya wach ni gigeto kwan mine ma oda kod fistula maromi achiel e chenro mabende nyaka sani kodhi nyime e kaunti ma Migori. We managed to do 39, but the camp is still ongoing for 2 weeks. The women who have been affected by fistula undergo repairs. Chenro ni mabende osebedo kadhi nyime ka ochakre tarik 26 mar dwe mokalo to rumo tarik 10 mar dwe ni. Ne oyawa yanga kod min od ogai mar ODM Ida Odinga mane ojiwo piny owacho mondo koro med keto maino e kedo kod tuo mar fistula. Launch of integrated fistula services in Migori is not just a medical milestone. It is a declaration of compassion, equity, and justice. Women with fistula often face stigma. Our forward step is to boldly say that Migori will be a fistula correction center going forward. Moko kuom mine mado thieth mar fistula e bwo chenro bende kodhi nyime kaunti ma Migori ywak ni akwede ponti mathoth ne jogo moda kod fistula. Nilikuwa hata hatuchanganyi na watu sana. Mimi nilikuwa nakaa kipekeo hivyo hivyo. Mimi ukweli nilitembea nikatafuta usaidizi ukakosa, kwa maana nilikuwa sijiwezi ukweli. Anza 2021 after nimejifungua mtoto wangu wa kwanza, of which mine ilikuwa problem of daktari akunishona after the birth process. Giwach ni thoth mine ma oda kotuoni osbiro kawo luor mar wuok oko mondo giyud thieth nikech akweda magikale. So my reason kutafuta hii solution was I had someone tukakosana. So ile kwa harakati ya kukosana unasikia msee akikwambia eti sijai kuambia, but wewe kama msichana unafaa utafute jinsi ya kujisaidia. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gikone to koro ten county ma Mombasa no chwalo omenda ma siling milion 800 ne jotije machiegni romo 300 mosebedo ka bendo omenda gi bang' tieko tijegi e county no kendo dhi rutaya. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko leronwa, moko kuomgi nonyiso mor bang' yudo omenda no kendo singo mar dok kaluo bang' kwamo e boma kuom thuolo malach tok rutaya. Siku yetu la furaha ne en mor kod ilo e kaunti ma Mombasa bang' tend kaunti no motel ne kod Governor Abdul Swamad Sharif Nasir chiwo chek mar omenda maromo shillings milion 88 ne jotije chiegni 300 manyocha bandho pesagi bang' dhi e rutaya. Mimi nilikuwa nasema nataka niimbie nyimbo moja fupi kwa governor kabla jaongea. E nyasi no mane obagi ya Peace Governor, moko kuom jotije go ne jonyiso fuongruok mane giyudo kendo singo mar dok e miechgi kaluo magikone gisedak ne higni buora nyaka ne gidhi e retire. Koro waduoko Nyasaye erokamano kuom Governor marobo parowa makomono wanwang'o pesa wa mag retirement makata ka nena wuok dala pok adok higni abich dak idog dala kionge pesa. Waduoko Nyasaye erokamano makoro ogwedho wanwang'o pesa ni makoro kata kwa dok dala wabodo kwa ngima kero kwa mor kabisa mondo wadwane jodalo wakani waweyo. Wingi wamekufa, lakini sisi tulioko hai tunashukuru. Tutabeba cheki yetu ya milioni 800. Ni muda mrefu tangu tuliporetire, twapanda tukishuka, hatujapata mapeni haya, lakini kwa leo kutuita kuja kutupa cheki na kukata keki na yeye, twashukuru sana. Esechego gogo, migao mochung'ne chenro mag jotiche kaunti ma Mombasa ne osingo mar chiwo negi tiegruok ewi kaka gidhi tiyo gomenda no mondo mi kik giyake ni mar odonjo dichiel. Eti yudo ka ng'enyne kaka koyudo pesa kaka koro giyudo pesa kawuono to nitie chudhe morito gi oko. Baso bang' ndalo matin yudo ng'ato nyicho yudo pesa to pesa ni orumo. Koro wadwa timo chenro mar training jok mose retire, jok machiegni retire gi joma odonjo e tich manyien. Anaja ausiaya ugenya ligega
to nalgero dala na kuto to dala na sadu yugo chal ngama ne otho Mombasa koro ka dok dala adwa loso dala adwa timo biashara maber mona konjo nyuola mani dala baba na mama lekseto te koro wete na mani dala ne bende gisingo mar dhi nyime kod tiego jotich ewi ikruok ne weche mag ritaya bang' yangore ne moko kuom jogo ma ikgi osegik dhi ritaya dwani omedgi ndalo mag tich kaluwore gi onge mar ikruok makare. On a monthly basis ni lazima mufanye training ya watu aina mbili, wale ambao washaritaya na wale wako njiani wanaenda kuritaya, waweze kufunzwa jinsi ya kuweka fedha zao. Sitaki kusikia hii story kwamba watu wamefika siku ya kuritaya, umesharitaya, siku zimeisha, warudi tena county wasema bado mimi nina nguvu, nitaka tena contract miezi 6. Hapana, haiwezi. Sasa ikiwa tutakuchukua miaka 60 contract miezi 6 na hao vijana wanaokuja mama watapewa kazi na nani? Dibangi mo retire otho makomna ngo pesa gi. Wana doko nyasero kamano bodangi mata abet woko higi ni abich maonge pesa. Koro an ka dala nyase yakwayo mondo mi ateko aya biashara maber, aber family maber, nyaka chiemo nyase no luonga. To bombe mang'eny go emomiyo jomoko otho moko yudo pesa gi. Lakini king'iyo regime kaka nyocha chakore sa kochopo giko dwe pesa ming'ado itero gisani kakwa dhi niendi machene ni ka ng'ato retire to dio apply pesa neno to yudo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono warango gweng' ma Sianda mayudore daraja 2 e kaunti ma Kisumu. Sigande chalo nade? Nyakwara Mogea Juang machiegni kendo tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Jomani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onenore mana e kaunti ma Kisumu, kuma kawuono ofuyo ma odhi opiyo e gweng' mong'ere ni Sianda. Ka iwinjo nying kata kama iluongo ni Sianda, ang'o mabire pachi? Wagone mbaka gi jodak ma Sianda wawinja ni to ginto giparo ni ang'o manomiyo ochak gweng'gi ni Sianda. Gima ng'e kuom gweng'wa ka en ni Sianda kaka ne nying no biro ne jogweng' puroga to line ma pinye mane gigike tie ndara. Koro ka gisegike tie ndara, koro giwacho ni gigike Sianda mar puodho mar puoth gweng'gi no. Koro mano nyiso ni emomiyo nochak Sianda ni ochak gweng'ni ni Sianda. Sianda nochakore gi lewni machon muti mane iluongo ni kaki. Koro kaki no kanene oseti ne ywari gi pieri piny ne sikunde onge slab manol. Koro ne giwacho ni Sianda nikech nyithindo ne yware piny e lowo nikech piergi ti pile. Gweng'ni nochak ni Sianda kaluwore gi jodongo machon ne pimonwa ni ne ipuro, to ne gipuro puothe to puothe ne reme tiende kacha. Koro tiende rem mar puothe no emomiyo nochake ni Sianda. Mana kamano, bang' winjo paro mopogore ma jodak oselieko kotengo kod gima giparo ni nomiyo ochak gweng'ni ni Sianda. Wekoro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach madene mi chak gweng' ni Sianda kowuok kuom jodongo mane nitie kane gweng'ni ne chakore, to ne ochakore nade? That area ne gichake Sianda nikech kane joma puro, joma chon puro, to gikoni make gi Sianda ne kuno, wan wamake gi yoka malo ne koni. Omiyo nen joma chon mane puro e puodho, to koma ridore moling'ore no mogiki aora ni iluongo ni Sianda puodho. To kachakore gi malo to koro iluongo ni wi puodho. Koro chake uru gi Sianda ne kuro, wan wachake joma chuo chake gi malo yo ka wiye. Mane momiyo no chake Sianda. Bang'e ne nitie river, swampy place miluongo ni Togo. Togo no ema no ogolo aora miluongo ni Sianda.
no nene swampy place momiyo sianda no moketi daraja manolos gi jo Jerman. To gweng'ni ma Sianda humbe landore kod weche kata timbe mage. Tije mwatiyo en tije mag tokidi, jogweng' tokite, gipur be gipuro. Gimomiyo ji ong'eyo Sianda koro en joma nochiwo logo mogerie skul. Koro wang'eyore kaka jo Sianda area kendo waseyudo skul secondary kaka jo Sianda, primary kaka jo Sianda, produce joma mosomo modhi e skul, mamoko koro engineers. To bende nitiere dongruoge ma jogweng' ma Sianda nyalo kwano nyaka ne gweng'ni chakre. Kunde ne tin, ne wan mana gi Sianda, to Sianda nonyuolo Kawino primary, onyuolo Ulalo, onyuolo Wandega, osiptal be nitie manochakore, wan gi Riat, wan gi Mainga, yore bende tindo losore nyaka ne devolution chakre, wan gi yore mabet beyo. Wan gi technical Batheka, Sianda Polytechnic, wan gi St. Gabriel Seminary, mano be mana buo Sianda, wan gi Sianda Primary, wan gi gik mang'eny mwanyalo siem. Stima bende nitie lakini pok ochopo ahinya e gwenge, but nitie stima. Ndara wan gi mar lam. Sianda koro osekelonwa headquarter mar administration headquarter, our police post, education wayudo machiegni. At the same time, pibe wayudo machiegni. E kinde ma jogweng' ma Sianda kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage magin-go magigombo ni komed kel e gweng'ni ma Sianda, to Sianda biro dongore mametni chal kod gwenge mamoko. Insecurity be rach, ok ber ahinya, though police stations osekelnwa area ni, koro medo konyowa matin lakini pod ok ber ahinya. Gimwa nyalo gombo kwayo ni mondo security omiwa maber. Sianda ka security pod racho, though ni wan gi chief's camp, kanyo nitie polise moko moketnwa kanyo, to pod ok ober ahinya. Koro wanyalo kwayo ni mondo security obed motegno. Bende wanyalo kwayo weche mag school mondo ogernwa kata mna college, kata TTC moro kata TTI, mondo Sianda obed gimoro manigi skunde mabecho colleges. Nyithindo barua gi kwe kor gweng' bung'adnwa rieko nikech une jorieko mani oko. Magi mawacho ni awacho adiera, nikech kiny omak gwen ng'ato, kiny okaw puoth ng'ato chiel ka in ikia ni chielo puothi. Gimada area that center kasewa gi jowetewa nwa bedie gi health center ni mar population koro nitie manyalo dwaro treatment mag nyithindo. Kendo daher ni kaber to wabed gi water pump mapping area no, bed waher no bedie street light and light station, power station mabiro serve staff man kanyo kaka police maonge shortage mag electricity power. Nyakwaramogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Amor ahinya nikech sani kilimo kata ka iwinjo nitie gweng' kata skul ma iluongo ni Sianda, to kibibuok ahinya nikech koro in kod lony kod ng'eyo e wi gima ne omiyo ochake ni Sianda. Omiyo med kete mane wang' jowi mare mar Ramogi nikech ka ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Aneno ka retired Chief Paul Osendo lere maber mokalo, koro ka ok ing'e gimomiyo niluonge kamano to mane en alwora machiegni gi dalawa, koro wan waloke waluonge na Adhiambo. Haya,
Jotuo mag kansa ywak ni gikale midhiero mar yudo thieth e bwo okumba mar SHA magiwacho ni oketnegi omenda moromo. Moko kuom jotuogo eko bago ng'anyo madwaro mondo migawo mar thieth omed omenda miketo ne thieth mar tuoche matama kaka kansa. Cyprus Okinda nigi ler mathoth. Liare mar log tich mar migawo mar thieth ok wendo ne ng'anyo e pacho ka. Tinende ne giyudo welo magin jotuo kansa kod riwruoge mopogore masiro thieth mag kansa e pacho ka. Ywak mar jotuogi en ni okumba mar thieth mar SHA ok tinegi kaka owinjore. Kiwango yetu ya SHA iko chini sana, ukifanyiwa matibabu inaishia katikati. Wagonjwa wanakufa huko nje, tunaumia na hakuna pahali ya kuenda. Madawa yako wapi? Kuna wakati SHA ilikuwa ina approve lakini hakuna dawa. Inakuaprovia nini na hujakunywa dawa? Tunasema na hatubembelezi SHA iwa. Sasa nimekaa tu hivyo na uchungu kama sasa, hata saa hii nimemesa dawa ya uchungu, matiti bado sijakatwa. SHA ilikataa sasa kunilipia. Jotuogi manoting'o bok mondik mopogore dwaro mondo migawo no medo omenda ya agulu mag tuoche tama kama oting'o kansa. Oncology package tunataka iongezeke kwa hali ya juu. We are also dealing with a lot of mental health issues because patients are stressed, children are stressed, members of the families are also stressed. So we are really appealing to the government to increase the SHA package and also include diagnostics, which are not included right now. Gibero kumba machon mar NHIF mamoko kuom gino tiyogo e thuolo mokalo kagiwacho ni SHA ng'ado omenda mathoth kuom jopiny kayiem. Mimi nilitibiwa na NHIF na kubadilisha hiyo N ikuwe S. SHA, shisha, shakahola, shidwe, shaitani. Haifanyi. Bende gidwaro mondo ji duto mithuolo mar chudo dwe ka dwe kalo ni chudo ma wang' achiel pek ne joma onge tich. Kwa nini walalahoi wanaambiwa walipe SHA mwaka mzima ilhali wale walioajiriwa wanailipia kwa mwezi? Unapata kwamba swala hili wagonjwa wengi wameacha matibabu kwa sababu hawawezi kukimu ile ada ya kulipa mwaka mzima ndiposa aweze kupata ile huduma. Kwa hapo hakuna usawa. Thieth rang'iny mamalo mar tuo kansa itimo bwo agulu mar tuoche matama kod mawuok apoya mano ECCIF machako mana tich tok ka jatuo osetieko omendane e agulu mar Social Health Insurance Fund. Kata kamano agulu nitiere kod chike kod kieo mar omenda ma jatuo konego kadhi. Mana juma mokalo jotuo mag kute mag ayaki bende nyocho ng'anyo ka giywak ewi midhiero mar yudo thieth e bwo SHA. Cyprus Okinda, Ramogi TV. Wadhi e yueyo mar ariyo e chenro mar migago. Kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app.